Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. An ga gimor mokalo mar bedo kodi e chenro ni nikech ma en chenro ma wapuonjore, ma en chenro ma wagole fuoto waketo rieko, ma en chenro ma wayawo pachwa malach kotenore kod weche wa mag ngima. Kendo odiechieng' ka kelo ni chenro tabedo gimor mathoth nikech ang'eyo ni lokruok nyaka dhi bede kit ngima wa. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende mar bedo kodwa. To bende amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa odiechieng' ma kawuono oseikore kendo ikore mar kelo ni chenro ni ka entiere boma ma Kisumo. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano jaber, Kisumo mosou. Erokamano ya daktari, indisori daktari. Machiegni chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano, akawo gimor. Kaka watime go odiechieng' kodiechieng' ibohulori ni nyingi ng'a, in laktar molony e weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano, an iluonga ni Josephine Ojo, anyasa kwa bondo. An laktar ma joma dongo athiedho tuoche, tuo moro amora ma ok dwano yang', an athiedho. Dr. Josephine machiegni penj laktar tuoche mag joma dongo. Seche miwacho ni tuoche mag joma dongo daktari, inyisowa ni gin tuoche mage kuom ranyisi 2-3 kende kaito wadhi nyime kod twak ma kawuono. Magi tuoche joma dongo mantie fuoni mane idhano, kaka obo, kaka dundo, kaka nyambich, tuoche manyalo hinyo chonge kata gine ringo, lit moko ma ji winjo, wich bar, mage gik mathiedho. Erokamano nya daktari, kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod midhiero mag tuo mar sukari. Tuo mar sukari wasewuoye mang'eny, tuo mar sukari wasefuono tende mwayudo kako biro kod weche makamago. To midhier ni nitiere mopogore ma tuo sukari thoro ga kele del. Mage ma daher mondo wagoye mbaka. Wang'e ni to gin midhiero mage ma tuo mar sukari nyalo kelo e del? Koro tuo ma sukari kelo midhiero mopogore. Gimomiyo wathiedho tuo ma sukari en midhiero mokelo. Kech seche moko ji man gi tuo ma sukari ok winj ni sukari no hinyogi. Giweni gi ngima. To mos ka sukari dhi malo moingo kako onego bedi, to hinyo fuoni mar dendi. Koro donje e leche mek remo, odonje leche mek mawinjo rem, odonje adundo, odonje obwongo, odonje nyarogno, gik makamago to mos kuom higni oketho fuonigi. Mane momiyo wathiedho, kech ka gik kare to koro yudo ni gigo wetiyo kako onego giti, to mane ka koro gichako hinyi. Koro midhiero gi gin gik man gi namna kabisa, kech gine gik momiyo wathiedho tuo ma sukari. Daktari gi kama ibede kaka jalony, kaka laktar, wantiere kod kidenje adi, kata wantiere kod wanyalo classify gi midhier nigi, wanyalo keto gi kidenje 2 chronic ka achiel kod acute kaponono ni ayude kare. Koro daher mondo mipimnwa ni kidenje 2 gi giting' ang'o tang'a timore kidenje 2 gi Dr. Josephine. Kamani wache maber ndi, ntie wapogo gi gik ma timore aruya. Gik ma timore aruya ma waluongo na acute, to gik ma timore mos kuom higni waluongo ni chronic. Koro gik ma timore aruya e tuo ma sukari gin gik moko kake ka sukari chiyo dhi malo matek kabisa, ma koro sano dendi ohewore, mana achiel kuomgi. Mar ariyo to en ka ji mithiedho ne tuo ma sukari seche moko kata ok no chiemo, kata muonyo yath mang'eny, kata ochwoye sindan mohewe, makoro sukachi odok piny kabisa. Mago gik ma acute manyalo nego dhano. Koro gin gik monego othiedh ga haraka, othiedh piyo nono to dhano nyalo hinyore. Mar adek to seche moko jo sukari gihinyo bedo gi kute moko madonje dendgi, ma kodonjo to koro sukari miyo gigo medore kabisa e dendgi, ma koro gimbed matuo kabisa. Koro gik moko adek gi emohinyo bedo gik ma acute. Ma chronic mosebet kuom higni to en kaka nawacho ni tuo sukari kani male dend dhano to mos odonje fuone mopogore. Koro kuom higni nyalo yudo ni nyarogno luoko remo. Koro ng'ato nyaka dhi mondo luok rembe gine kar thieth.
kata inyalo yud na adundo wetiyo maber, dendi chako kuot, muchi chako rumo, kata seche moko remo mane adundo chung' yudo heart attack. Mano midhiero mosebet katimore mos makoro samo fwenyore ten koro en gima osehinye. Mar adek to ma waneno mang'eny moloto kuom jowa majorateng' ten stroke. En ni ineno ka dendi tho konchiel wetiyo kech remo mane wiyi ler achiel odinore. Mago e gik ma tuo mar sukari timo kuom higni mang'eny. To moko be ntiere motimo kake ji mawinjo ka leche mek tiendgi ramogi, magotieno tiende winjo mana ka rewore, ok onyal kata umo tiende. Mano koro sukari osedonjo leche mawinjo rem, makoro gitiyo mombachni, ok giti kako nego bed ni gitiyo. Waneno jowa ma jochuo seche moko yudo ka tekogi mar chuo dok piny kech sukari osedonjo leche madhi korka chuo kono makoro kuti maber. Mago gik mosebet katimore mobudho. Kata nyambrich ok ti maber, ma ineno kata kidhiewo sate, jomoko ok dhi oko maber, jomoko winjo ka wigi rundore. Koro magi gik manyalo timre kuom higni mang'eny kisebet gi tuo mar sukari. To gin mana kech sukari ni malo mapok othiedh maber. Erokamano nyaileronwa maber mokalo chandruoge mag tielo kotenore kod tuo mar sukari. En moko kuom chandruoge mabiro tok higni mang'eny, kae tipimonwa bende weche mag adundo kaachiel kod obo. Dewaher mondo mwamule mana matin daktari, tuo mar sukari kaka wagomba kani kod chandruok kosedhi ahinya kuom higni mang'eny kod adundo kod obo. Ang'o matimore adundo, ang'o matimore obo makochopo kamoro to ng'ato nyalo bedo kod stroke kata heart attack. Adaher mondo mi ifuononwa tiende malong'o mondo mi oganda waong'e ni tuo mar sukari ni ponono ni osepimi moyudi kode to kiyudo ni thieth e seche mowinjore to nyalo teri mos michop kama koro yudo stroke. To waduto te wang'eyo chandruok ma stroke nyalo kelo, waduto te wang'eyo chandruok ma heart attack nyalo kelo, nikech adundo bro we gwecho dichiel to kanye ma chandruok bede. Daktari wuothwa kode okang'ni mana matin kapok wadonje kidienje mamoko. Erokamano ahinya. Koro wachaka nega dundo. Tuo mar sukari miyo gine leche madhi adundo mamiyo remo donjo e gine ring'o mar adundo momiyo tiyo kaka pump mos dinore. Sukari no miyo ni gigo dinore ma kagik kare to koro remo mar luwo kuonde go yudo ka pipes go tedgi ndalo magiwinjo remo. En mana gima obiro tere remo koro chako tho. Mane gima waluongo ni heart attack. Makoro ento kela rem marach kabisa. Rem malit ahinya ma ng'ato winja ka gima odwa tho. Koro mano kotimore to mano to nyaka ng'ato nyaka dhi hospital, nono to nyalo hinyore. To nitie jomoko ma mos adundo we tiyo. Koro en pump magwecho to gwecho maonge teko. Koro koonge teko kamano to remo ok luwo, ok dhi e dendi maber, madok e adundo bok dog maber. Koro ineno ka dendi chako kuot, ineno ka muchi chako rumo, ineno ka gik moko kinyal timi ol. Mano mar adek kuom tuo mar sukari kodonje adundo marach. Stroke ten gima timre obwongo. Mana kaka leche mek adundo bedo modhero ka gihigni ka isebet gi tuo mar sukari, leche mek obwongo be timore kamano. Ma kuom higni gibedo matindo. Koro chieng' moro nyalo dinre mana ni pap, to koro kama remo no dhi e obwongo dinore. Makanyo we tiyo. Emomiyo ineno ka dend ng'ato nyalo tho e bathe konchiel komonego bed ni obwongo miyo teko. Koro ibedo gi gima waluongo ni stroke. Mano jatimore ga ahinya ne jowa man gi tuo mar sukari, to koluwore gi tuoche moko kake mar pressure, kake mar gine mo ma waluongo ni cholesterol. Waneno ka midhierni mag tuo mar sukari ng'eny mokalo. E kidieny mokwongo ni pimonwa kacha daktari ni onyalo kelo chandruok ne joma chuo bende kotenore kod teko gi mag pacho. Imulonwa mana matin. To bende onyalo kelo chandruok ne joma mine kotenore kod bedo ng'ama miyo kata teko mag pacho mag joma mine. To kaponono ni onyalo kelo chandruok, en kang'o motimore e del ng'ama miyo mosebedo kod tuo mar sukari kuom kinde malach? Koro joma miyo to gima gineno ga to ni ka gin gi jaodgi to
ok giwinj ka pi mawuoga pile chande wuok, giwinjo ka gituo makoro kata obed gi jaode giriwore to winjo rem ka gino timore. Mane gima jotimoga jomamiyo korka bedo dak koda ka bedo minot. Mano koro tuo mar sukari ochopo kanye? Otimo ang'o kod gigo mantiere dend ng'ama miyo? Orocho nang'o machopo koro kama ng'ama miyo koro otuo kaka ileronwa ni daktari? Koro gik magologa pi dwaro ni sama onego bed ni gitiyo, nitie leche monego bed ni kelo pigno kanyo. Masama ng'ato neno ni koro odwa dhi nyime gi tich to onego bed ni kanyo nigi pi moromo ma gik moko timore mayot. Koro kech leche gi osebet ka odinore mos gi tuo ma sukari giwe tiyo. Gimo onego bed ni gitimoga pile pile no giwe time, momiyo ng'ato winjo ka dende tuo sama kamano. En penj laktar, ageno ni nyaka kama wachope no iwinjo kaka Dr. Josephine lere kidieny ka kidieny okang' kokang' midhiero mag tuo mar sukari. Daktari, okipimna mana matino no ni tuo mar sukari ni kata chandruoge mokelo, bende otudo nitiere moko mag pien del, to kapo nono ni nitiere otimo pien del nade? Nikech nyaka ne wachak twagni nitiere kako mulo machiegni fuon mora mora mag del, pien del, dhok, lak. Mago bende onyalo donje. Koro pien gima tuo ma sukari kelo mokwongo ahinya to kecho omiyo kiwinj gik moko maber kako onego iwinji molote tielo. Koro kata kiwuotho tichwanyori to kiwinj ni chwanyori, kata gimoro ng'adi okiwinj ni gimoro ng'ado tiendi. Ng'ato diwuor ni to mano ber manade no, kata wang' to kawinj na wang'. To gigo ne Nyasaye omiyo wane nikech nitie gimonego bed ni gitimo. Kech kiwang' to nego bed ni ng'ene wang'. Koking'eyo timedo wuotho kuom kamo wang' no, kata kamo ng'adore no, kata kama ni chwanyo no, kaito kanyo chako dholore. Koro kuom pien en adhola madonjo ma jatuo ma sukari ok winji, nyaka bed gi matut ma chieng' moro chopo ni tang'o manotimo tiendani. To kong'iyo to kare koro sedonjo matut mochopo kata seche moke chogo to ng'ano kia kata ni gino nitie kanyo. Koro kendo wadonje wach yeng'o, kech pien ok winj rem, ok winj gimo nego bed no winjo ka gimoro timre. Mar ariyo, to seche moko molo kende tielo, ka gine e kind tielo ka ng'ato yudo iluongo ni athlete's foot, kata pi moro mamiyo kanyo bedo ga mang'ichni, kaito kute moko donjo kanyo, kaito giringe pien, gikos infection, gikos gine mawaluongo ni midhiero mawaluongo ni cellulitis. Koro pien bedo malit kabisa, manyaka mimana gine yedhe maduoko kute go pinye momiyo kakanyo changi. Koro kuom pien magariyo ma jotimre ga e dho ng'ato, to kech ka sukari ni malo e rembi to kata olaw bende malo. Koro kentie malo e olaw to ei dhok to nitie ga kute modak kanyo pile, maka warudho lakwa ka wanduoko gi piny to gidak e dho ji mane kama onego gibede. Koro kute gi seche moko nyuolore kabisa kech olaw nigi sukari, to sukari ne gik moko te chamo. Koro ka giyudo kama sukari ohewore to koro ginyuolore michak yudo ka ring pien malak ni chako remo chako wuok, obedo malit, leke gi bedo gi buche kech gigo nyuolore mochako chamo leke, maseche moko nyaka golgi. Koro mage gik matuo ma sukari kele dhok. Midhiero mag tuo mar sukari biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu, nyalo tudori kodwa Facebook page na Ramogi TV #en penj laktar. Daktari, kaduoki mana chien matin korka pien del, iwacho no kacha ni samoro ng'ato nyalo chwanyo tiende to winjo no chwanyo tiende, samoro nyalo wuotho kata mach, kata nyalo nyono chupa kata msumal gimoro gwari to kiwiji de bed ni kochopo kamoro to koro onego nyaka leche leche ma nyalo oro ote obwongo ni gimoro rach ka to seche monego leche ni nyalo chopo kanye okang' mane makori biro chako neno chandruoge gi osedhi kuom thuolo manyalo romo nade? Koro leche maoro wach ne obwongo go mawaluongo ni nerves, gin leche achiel matuo ma sukari hinyo donje kabisa. Ma seche moko kata kapok ng'ato fwenyo ni en gi tuo ma sukari to leche go sechako chande. Ji mang'eny leche go ka chando gi to giwinjo rem
giwinjo ka tiend gi rewore, giwinjo kata ka gine chwore, ndidho, mane gima gijowinjo ga. To mos kaka ler no medo hinyore, ogik sama koro ok owinj rem, owe winjo gik moko. Koro mano gik makao higni. To seche moko ng'ato biro nwa, ni aning'e ni shida na en ni tienda ni ndwidho, kata tienda ni gine otho pudhno, ok awinj gimoro. To ka wang'iyo to wayudo ni osebet ga gi tuo masukari. Ok e okang' mamalo, okang' mana mapiny. Koro emomiyo wawacho ga ni joma nigi tuo masukari wadwa ni kidhi osiptal kata ni wiyi bari, to bang' kata dweche 3 dweche 4 idwa non ni dibede ni in gi tuo masukari. Kech seche moko wayudo ji kosebet kode mok ging'e ni gibet kode nyaka gichako yudo midhiero mopogore opogore. Ponono nitiere kod penjo mora Dr. Josephine nitiere studio wa Makisumo. Oikore mar duoko penjo ni duto te nyalo tudori kodwa yor SMS. Namba mar SMS en 22 namba mar SMS en 269 nyalo tudori kodwa bende Facebook page en Ramogi TV hashtag en penj laktar. Midhierni mag tuo mar sukari winjo kaka ging'eny. Waduogo bang' thuolo machuok wadhi nyime kod chenro ni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Maruts Party. Semeni Babakea. Raila Molo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Sharon Ong'ao ka an Nairobi, ma Ramogi TV. Namba mar SMS en 2-3-6-9-9. Ponono nitiere kod penjo mora madiher mondo mi penj Dr. Josephine mabende watudore godo ka entiere boma maduong' ma Kisumo. Kawuono wang'iyo midhierni mag tuo mar sukari. Kidieny mokwongo no iwinjo kaka daktari oleronwa gin midhierni mang'eny to ginyalo kelo rochruok e kit ngimani. Daktari adwa ni wadhi e kidieny mar 2 magin acute complications mag tuo mar sukari. Wang'iyo ane ka ponono ni sukari tin ahinya e del. Midhiero mage monyalo kelo e del. Koro sukari dend dhano en dend dhano kaka petrol chalne ne mtoka. Koro ka sukari odok piny e dendi mana kaka mtoka ka mo dok piny mondo okonyal ringo ochung'. Koro e dend dhano ka sukari odok piny ahinya molo obwongo we tiyo.
Obwongo koto kowe tiyo to idhi e gima waluongo ga ni koma, pachi lal, igori piny, ibet ka ng'ama onge kanyo. To komedo dok piny to gik sama koro gine dendi ok nyal tiyo, ma unyala nyala negi. Koro gima waluore tuo ma sukari molo gimora mora en sukari modok piny. To gimomiyo odok ga piny en ni yath omi moloyo kaka ne dwarore. Ma koro ng'atno sukache odok piny kabisa ma dende koro ok nyal tiyo. Koro en gima dwaher komiwa gine e kind tuo sukari man malo gi sukari ma odok piny. Wakaw sukari man malo, kech modok piny nyalo hinyo dhano piyo piyo e dakika matin. Koro gima wawacho ga en ni joma tiyo gi tuo ma sukari, joma tiyo gi yedhe mek tuo ma sukari, iduoko sukach gi piny mos mos. Mondo wang'e nok gidok koma sukach gi koro luar kabisa, ma koro pach gi lal, ok ging'e kuma gintiere, ma nyaka migi sukari ka sukari no chak dok malo kendo. Ilere maber mokalo SMS en 23600. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Aneno ka wote osechako donjo ka daktari ayudo te moro ka wacho na kacha ni nyajimo penj na laktar beteni wuokom Ruth Otieno owacho kacha ni penj na laktar ni to en ang'o makelo tuo mar sukari. Nenore ni ok winjo chenro machielo cha, to kata kamano oyie ni parne giuru kata ging'eyo mana kimulo matin ang'o makelo tuo mar sukari, ma bende kawuono wamulo midhierni mag tuo mar sukari. Dr. Josephine. Erokamano ahinya kuom penjo no. Gima kelo tuo ma sukari en ka fuoni mar dend dhano miluongo ni ludhbor wegolo mo miluongo ni insulin. Insulin tije ni kichamo gimoro amora malokre sukari e rembi, kichamo kuon, gima donje remo ken kuon en sukari. Kichamo muogo, gima donje remo ken muogo en sukari. Kichamo chapati, gima donje remo en sukari. Koro sukari ni dendi kawe remo kanyo to pike fuone gi mopogre opogre mondo iti godo kake mtoka tiyo gi mo, kake mtoka tiyo gi petrol, kaka dendi tiyo gi sukari. Ene momi teko mar timo gimora mora. Koro gima onge tuo ma sukari en gima golo sukari ni e remo to kete fuone gi mopogore opogore. Mane gima omiyo ng'ato bedo gi tuo ma sukari. Koro sukari ng'eny e remo to onge dendi. Koro sukari mane remo ni ema kelo tuo, ma koro dhi kuonde moko nego dhiye, ema kelo midhiero ma wasebet ka wawachogi. Daktari, bende nitiere yo ma ng'ato ka osefwenye nitiere kod tuo mar sukari to nyalo temo ywayo mondo miki complications gi donje dende, kata kako nyalo geng'o mondo miki complications gi donje dende, nikech gin midhierni mang'eny. To samoro osepim ng'ato moyu nitiere kod tuo mar sukari, imonyo yath kako winjore, to bang'e yudo ka midhierni gi bende pod bira bira. Ere kaka ng'ato nyalo timo mondo mi oduok midhieru gi chien kata chandruoge ma itudo kod tuo mag sukari gi chien? Koro mokwongo wacho maber ndini ka ng'ato yud gi tuo ma sukari to nego muony yath maduoko sukari e wang'e. Mane gi mokwongo. To yedhe gi nitie tieng' ka tieng', moko imuonyo, moko ichwoyo. Koro daktari ema nyaka neni maneni to sukachi chal nade, in ng'ama dwara yedhe mimuonyo koso yedhe michwo bende idwaro. Mano mokwongo. Kaito mar ariyo, nitie gik ma jotuo ma sukari onego ne ni ok gitim. Madho ndawa. Mano gima onego jotuo ma sukari owe kabisa. Onego non gi ni gin gi tuo ma pressure. Onego non gi ni cholesterol, mo mane dendgi rom nade. Kech gik moko adek gi wuotho kowete. Giwuotho kowete ma hinyo dendi kaka gin no. Koro jotuo ma sukari nyaka wane ni pressure gi waduoke wang'e kabisa. Joma nigi pressure kende ma onge tuo ma sukari wanyalo bedo ni bet ok wamake ahinya. To joma nigi tuo ma sukari nyaka pressure gi doge wang'e. Nyaka waduog cholesterol e wang'e mondo wane ni fuone mek dendgi ok hinyre. Mar adek, jotuo ma sukari nigi chiemo monego gicham. Ma ka ufweny ni nigi tuo ma sukari ipuonji ni magi gik matindi weyo, magi gik minyalo chamo,
magi nyalo chamo mang'eny, magi nyalo chamo matin. Mano gima jomofweny joma giler e chiemo onego bed kodi ma ing'eya ni magi kaka onego chiem. Kech man ka wami yath to ok ichiem kaka onego ichiem, sukachi ok bi bedo e wang'e. Nyaka ichiem kaka onego ichiem mondo sukachi odog e wang'e. Mar abich, joma nigi tuo ma sukari onego bed ni rierega, gitimo exercise. Wawacho ni kata itim seche 3 e week ma iwuotho, itemo wuothe piyo. Ok ni beta sate. Koro ipango e week mari e juma. Ineno ni kuom seche 3 e juma no te, ikawe wuoth moro mitemo wuotho garaka mondo mi dendi otigi sukari miyudo go maber. Gik moko kake ndawa, kong'o, mago gik ma wakone jotuo ma sukari ni ok onego giti godo. Kitimo gigi te to ng'eny midhiero ok ibi yudo. To kata kamano seche moko gibiro kata tim gigo te. Ten mana ni mano to kori temo kar temoni. Daktari Kara, ndawa kachiel kod kong'o ka adaher mana ni mondo imulnwa mana matin mondo mi johera mar chenro ni owinj maber. Tuo mar sukari gi ndawa, iwacho kacha ni kapo nono ni tiyo gi ndawa to dhi kelo ne hinyruok mang'eny. Ok ipimnwa ni ndawa timang'o kata kwiri mantiere ndawa timang'o e del kaito kodhi omakore gi sukari kata ka chandruok mar tuo mar sukari, chandruok kata complications mokelo e del. Kachiel kod kong'o bende inyalo mulonwa mana matin. Koro we achak gi ndawa, kech ndawa en gima hinyo ji kabisa to seche moko ging'eno hinyogi. Ndawa en gima king'ia tuoche mokelo duto te. Kuom ji mamadho ndawa, kun ji 2, achiel kuomu bro tho kuom tuo ndawa. To ndawa donje adundo. Iro mar ndawa no donje obwongo. Iro mar ndawa no donje leche mana kaka tuo ma sukari donje leche. Koro ka gin kanyo 2 to koro dendi gi hewo mayot kabisa. Koro ndawa en gima onge ng'ama dwa wachne ni in madh ndawa. Kech ndawa onge gimokonyi godo. Onge go kata achiel. Kuom ji 2 nego ng'ata achiel kuom jogo mamadho ndawa. Kong'o to bet ber molo ndawa. En mana ni kimadhe mang'eny ten olokre sukari kodonjo e rembi. Koro kimadhe mang'eny to mana kaka ji ma chamo sukari, chala ng'ama chamo sukari. Koro mondo oduok sukachi modonje wang'e bedo matek. Koro kidwa madho kong'o to wakoni kata bi 1 e week, kata bi 2 e week, mana kamano. Tok ni imadhe pile kake ni madhe chon ka ni madhe. SMS en 236 penj laktar. Dr. Josephine nitiere studio kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod midhierni mag tuo mar sukari. Wakawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok kaito bang'e ni bogo simu mondo mi penj laktar nikech wan ka mondo mi wapuonjre kendo mondo mi wakonyre nikech ngima en mwandu. Kik isudi. Judith Omondi, kani Nairobi, ma Ramogi TV. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. The particulars of the 3 counts are the same, that on the night of the 23rd and 24th of June 2016, at Soweto area in Mlolongo within Machakos County, jointly with others not before the court, they murdered Willie Kemani Kenothi and count number 1. Achich marangwen ebuchnek mar Willie Kimani owethuolo ka achije mamoko adek omaki. Raila otero kisera marombulu Trans Nzoia gi Bungoma ka William Ruto medolombo dho wadhnam chumbi. Do the normal buying. There is no need of panicking and going to buy and stock maize flour, because government is committed to ensuring that there is still a supply of maize to the maize millers. We have already negotiated sufficient quantities with the government of Zambia. Piny owacho ogolo bilion 8 mar gayo medruok bech mokuon. Gin midhierni mikelo kod tuo mar sukari wani kidieny mogik inyalo go simu kokale namba mainene TV mari mondo mipenj laktar. Wantiere kod Dr. Josephine, entiere kod lony mang'eny kendo entiere ga kod ng'eyo mathoth kachiel kod rieko mang'eny mokalo kotenore kod tuoche mag joma dongo ma ok dwar yeng'o mana kaka nolero ni daktari. Dahiri mondo miwamule midhiero mag tuo mar sukari kachiel kod dangni mag paro kata depression. Mulnwa kanyo mana matin tudruok mantiere kind ariyogi nikech thothne yudo ni samoro ng'ato nitiere kod tuo mar sukari, yudo ka ng'ato chako bedo kod dangni mar paro kata depression, to iyudo ga ni gigi kelo ga gik mang'eny mokalo e ngima ka ng'ato noero tiyo tijeni to koro kata chunye ya kata chunye jok gi tich manotiyo. Tudna chandruoge ariyogi ka po nitiere kaka inyalo tudgi. Koro tuoche ma jini godo ma yuagi kuom higni ohinyo ga kelo dangni mar paro, mano depression kaki wacho. Koro joman gi tuo ma sukari kechin en gi tuo ma pile pile nyaki muonyne yath, pile pile nyaki ne ni chiemo mani chamo moko iweyo, gik moko ma nyaki tim mar rito dendi neno ka nyalo bet pek ni pek kuomi. Mana achiel momiyo ji moko bedo gi dangni mar paro. Aito koro pesa mitiyo godo thieth seche moko ineno ni pek, okinene inyalore, ineno ni sukachi okinyal duoke wang'e kech ionge pesa mar yedhe kaka dwarore. Kaito midhiero maduogo madonje dendi kuom tuoche go kaka ne wawacho wach dak e dal e ot gi dichuo gi dhako nyalo dok piny, mago kelo dangni mar paro. Gik moko kake leche marami pile pile, kata ibedo ga donde moko inego bedgo, kata ng'ama muche rumo. Koro gik moko matimre dendi neno ka ok dendi ngima, mago te kelo dangni mar paro. Kendo paro ni to gik moko bro bet nade e kinde mabiro gi, mago te kelo dangni mar paro. To tuo ma sukari wuon affect gine donje leche mar obwongo. Koro seche moko otiyo kuom leche go makonyo ng'ato bedo gi mor, bedo ka winjo ni ngima ok rach ahinya. Koro kuom gigo te nitie gik mang'eny kuom jotuo ma sukari manyalo kelo dangni mar paro, mano depression. Emomiyo joman gi tuo ma sukari, achiel kuom gik monego watimonegi en miyo gi ji manyalo konyogi mondo ging'e kaka gidak gi tuono, mondo gineno ko pek ahinya kuomgi, en gima ginyalo dak godo gi kwe.
SMS na ria deka uchiel no. Daktari ayudo penjo machielo mowuok kuom Tobias Odongo kantiere Migori County. Tobias Odongo penjo kacha ni tuo mar sukari bende nyalo biro kotenre kod ng'ato kacha mogige sukari mang'eny kata komadho sukari mang'eny. Kuom adier, tuo ma sukari ok bi kech ichamo sukari mang'eny en ni ludh bor mane dendi ema wegolo mo makonyo sukari wuok e remo mondo donje fuonegi. Koro sukari wuon ok miyo we tiyo. Gima miyo we tiyo ni gimoro ohinye, koro gik moko kaka kong'o nyalo kethe kimadha kong'o asata. Mago gik manyalo wang'o ludh bor mo we tiyo. To ng'enyne gin mana kake ji ma dendgi ng'eny ahinya. Koro kaka gimedo tiyo mano kaka mono we tiyo maber e dendgi. Ji ma nigi tuone e anyuola, mago ji ma seche moko nyalo yudo tuo ma sukari kech en gima ringo e rembgi. To chama sukari mang'eny wuon ok kel tuo ma sukari. To kiseyude to koro nyaki duok sukari michamo piny. Bendi weya sukari wuon iwe chamo. To en to kene mokelo tuo ma sukari. Daktari wantiere kod simu, wantiere kod Josephine line. Hello Josephine, penj laktar. Pamela? Yes. Hello? Machiegni Pamela, penj laktar. Apenjo laktar kama. Dhi nyime? An gi sukari kuom higa madhi abich sani. To asebedo kakedo kod thiedhe kendo luwo chike ma laktar omiya. To sani koro awinjo ka leche mag tienda, sana lech tienda rewni. Kae ombong' na be awinjo ka nigi tabu. Onyalo konya nade? Mane penjona. Erokamano ahinya. Daktari, iwinjo Pamela? Awinjo Pamela ndi, erokamano mam kuom gocho. Koro leche mag tielo ka kosechako wang'ore kata ndwidho kata iwinjo ka othothudhno, nitie gik monego watim. Onego wanon ni Pamela sukache ithiedhe maber. Pamela nigi tuoche moko manyalo medo lechego we tiyo, kake pressure, kake mo mane wawacho mar cholesterol. Pamela rito tiende nade mondo wane ka orito tiende yo mabro duoko lechego ochak tiyo maber. To maduong' ahinya, sukach Pamela chal nade. Ka sukach Pamela ni malo ga seche mang'eny, to mano miyo lechego ok ti. To nitie gik moko bende wanyaka wanon, kech kong'o be nyalo kelo gine leche mahinyore. Nitie gik moko kake mawachame matunda, vitamin moko bende ka tine remo bende lechego hinyore. Koro ok wang'i mana ni tuo ma sukari kende ema kelo shida ni. Wang'i ang'iya gik moko te manyalo bet ni miyo gine leche mek tie Pamela ok ti maber. To ka wasenono gigi te, to nitie yedhe ma wanyalo tiyogo ka sukach Pamela osedoke wang'e, pressure osedoke wang'e, gik moko te wasetimo. Nitie yedhe ma wanyalo tiyogo mamiyo lechego ok ram dhano kamano, kech seche moko ginyalo rami mokinyal kata nindo. To mago bende kowe tiyo, to nitie gine ujuzi mar physiotherapy gi ngere. Intie gik moko minyalo wang' go tielogo mondo rem odog piny. Koro nitie tieng' ka tieng' mopogore ma wanyalo tiyogo mondo waduok rem no piny. Manyaka Pamela doge siptal mondo ng'iya ne tim nonro gi duto te kaka ing'iyo kaka inyalo konye. Daktari antiere kod penjo kokalo yor SMS. En Rose kawuok Mbita. Rose kawuok Mbita owacho kacha ni nopime moyude ka entiere kod tuo mar sukari. Openjo kama, ka tuo mar sukari nyalo ketho wang'. Owacho kacha ni tinde winjo ka wang'e tho rumbi, ok onegi mabor godiechieng'. Bende tuo mar sukari nyalo ketho wang'. Nyaka ne pime oneno ka koro wengene tho rumbi. Erokamano. Koro gima dawach ne Rose en gik moko ariyo. Mokwongo, ji mang'eny kabiro kata dhi ne jowang' ni an tinda we neno maber. Gimoro achiel ma jowang' timo en pimo sukari. To ka giyudo ka sukachi ni malo, to giori ira. Gikoni ni dir daktari mathiedho jomadongo onon sukachi ni. Kata wathiedha sukari ni ma waduoke wang'e. To mos oneno mana ka
gimane chande mane tho rumbi gino oneno mana rumbi lala koro mane gimokwongo madawachi. Mar ariyo gine kaka wamedo ti gima kelo ga rumbi no kabisa en gimiluongo ni cataract ma bende nyalo bedo gi jotuo ma sukari mede. Koro mano en chiero gi dholuo iluongo ni chiero mamiyo ineno ka okinen maber kineno. Koro mano bende nyaka non ni ntiere. Mar adek penjo mar Rose ni tuo ma sukari nyalo donje wang' onyalo donjo wang' leche mek wang' onyalo donjo momi gigol remo matindo kuonde ma wang' nene gi tok wang'i ka. Kato ginyalo miyo koro kinen king'iyo gimoro to kinene maber. King'iyo nyime kama tinena nena rateng'. Mane gimo jatimoga. To kosemedore kabisa to nyalo ketho wang' ng'ato kabisa. Koro jatuo ma sukari wanyiso ga ni bang' dweche 6 ka onge shida to bang' higa ka higa nyaka dhi mondo non ni wang'i chal nade. Kech ka ntie gik moko e wang' kanyo ma tuo ma sukari ketho, ntie kaka inyalo thiedh kapok omiyo wang'i gine neno ni olal. Koro kiki beda ni otindo kanen. Tie gik minyalo tim mang'eny e wang' kanyo makonyo jotuo ma sukari mondo gibed gi wang' gi nyaka chieng' dwarore. Omiyo kik wenge ni kethre kik ilokri muofu nikech nopimi ka intiere kod tuo mar sukari. Daktari olero ni nitiere gik minyalo tim mondo mi okonyi wenge ni. En penj laktar ka wapuonjore kendo wayudo konyruok mang'eny. Daktari ayudo penjo machielo wacho kacha ni entiere kod tuo mar sukari kod pressure. Mana kaka ni wacho ni gino wete giwuotho kanyakla. Kapok ami penjo no aneno kama nitiere kod Simb Janet. Hello Janet, penj laktar. Apenjo wach mar chiemo manyalo chamo maduoko sukari chien. Ero kama nanya Janet. Daktari Janet ng'iyo kar korka diet. Kapo nono ni oseyudi gi tuo mar sukari, onego beni chiemo nang'o, onego beni dak nang'o. Koro ntie joma ma puonja wach diet ni makobet kodi to bet mana seche 2 Janet. Kanyisi ni mae gimicham, mae kaki chame, mae kiwango michame, mati duoko piny. Koro an gima bro nyiso en gimoro ma oken mar seche 2 no. Koro gima wawacho, gima ji nyalo chamo mok kel tuo ma sukari, alode. Kin gi san, kamano sandi, to nus san no bed alode. Aloto kwa wach ni kienyeji kikicham. Kihero alot nyaluo chame. Kihero kabich chame. Kihero sukuma chame. Kihero mek wasunge carrots kia nyanya chamgi. Mago nusandi. Kaito king'ado kamodong no diriyo. Malo ka gin ringo. Koro mago gin waluongo gini protein gi dho ngere. Koro protein gin chak, gin tong, gin ringo, gin gweno, gin rech. Mago koro ichamo kiwango matin, mana kaka wachamoga. Koro piny ka to gin gik makelo sukari mamedre dendi. Koro mano kuon, mano omwogo, mano chapati, mchele, nduma, rabuon, gik makamago. Koro mago tiduoko piny kabisa, to kendo ka gin gik marochere titiyo gi marabuor. Mane dat mayot. To kuom adier, gima Janet onego tim, odhi e sub-county hospital gite gintie gi ng'ama puonjo ji e wach chiemo. Odhi to bet kod ng'atno mondo puonje maber ni magie kaka inyalo chamo, magie kaka ok inyal chamo. Ma iloko, ma iduoko piny. To gik moko kaka soda, kaka sukari, kaka iluongo nang'o mokich, kaka cake, kaka biscuit, mago gik ma Janet tindo we kikodonje. Matunda, Janet nyalo chamo, mak mana melon ma kik Janet cham, kech mano to mana pi gi sukari. Ero kama na inya, ilero na maber mokalo, mano en chik mayot mokalo, kama en sandi, tipoge di ng'wen, ipoge diriyo, konchiel bedo alode te,
kaito komachielo modong ni chak ipogo diriyo. Malo inyalo keto proteins joka oganda, kaito piny koni iketo chiemo mamoko kaka kuona, kaachiel kod olayo. To wacho kacha ni be kaachiel kod alode. To kata kamano wacho ni ber kigo mbaka kod jago no molonye weche mag chiemo. Daktari entiere kod SMS mowuok kuom Omondi. Omondi wacho kacha ni no yude kotu mar sukari kod pressure to tiyo kod yath kaka dokta no wacho. Koro sani owinjo ka tiende ne rame kama nyono piny makata dwa tame wuoth. Di nyis Omondi ni mondo mi otim ang'o. Owacho no luwo thieth kaka laktar no wacho ne ong'iyo kako chiemo to tiende ne kama nyono piny rame dwa tame wuoth. Di nyis Omondi nang'o Dr. Josephine? Koro ago kamano Omondi kabisa kuom penjone. Natemo duoko Pamela iwachno nyime kanyo. Koro gima damedi to ni ka tiende pod rame to nitie thieth minyalo mi modoka doka ne laktar okoni kata wa thiedho sukari gi pressure gini maber pod an gi shida ni. Koro nitie yedhe minyalo miye maduoko rem no piny makoro nyalo bet moko winj ni rame. To joma kechamba ayudo jogi mang'eny jomo tamre kabisa makata watem ang'o watem yadhni watem to pod gin rem to aoro negi ga joma timo gimiluongo ni physiotherapy mantie gi gik ma ginyalo wang'o go lechego makoro duoko rem piny. Koro kohingo yath to pod nitie gik moko kendo ma wanyalo timo. Mathoth ne bende chenro mar penj laktar ka wantiere ga kod physiotherapists mang'eny omiyo kinde ka kinde chiko ga chika ite chenro mar penj laktar ibro yudo konyruok. Daktari ayudo penjo machielo ni tuo mar sukari ni bende inyalo thiedhe morum chutho? Aneno ka thuolo mayo wawang'wa ka kata kamano kang'eyo ka daktari winja kaponono ni tuo mar sukari inyalo thiedhe morum chutho koso en gima kose yudi godo to koro ibro dak godo nyaka chieng' idhi e yweyo. Koro ji mang'eny kose yud gi tuo ma sukari ng'eny ji molo 90%, 95% kose yud gi tuo ma sukari in gima idak go nyaka chieng' yud yweyo. Ji ma inyalo thiedhi gin ji ma dendgi dongo kabisa, ng'ama chwe kabisa, ema koduoko dende no piny moduoko kaka ne en nyathi to dipo ka tuo ma sukari orumo. To ng'eny ji ma dendgi ni diere kanyo kose yud gi tuo ma sukari en gima ibro bet godo nyaka chieng'. Daktari aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono ka wang'iyo midhierni mag tuo mar sukari. Gin midhierni mang'eny mokalo, iwinjo ni onyalo ketho adundo, iwinjo ni onyalo kelo chandruok e obwongo, iwinjo ni onyalo kelo rochruok kata dang'ni mag paro depression, iwinjo ni onyalo ketho tekoni mar pacho kaka ng'ama miyo, kaka ng'ama dichuo, iwinjo ni onyalo ketho wengeni, onyalo ketho pien dendi. Tiende ni nitiere midhierni mang'eny motudore kod tuo mar sukari. Daktari, wach mogik miweyowa godo odiechieng' ma kawuono kotenore kod midhierni mag tuo mar sukari kaachiel kod tuo mar sukari en ang'o? Koro an gima dawach kabisa en ni jowa man gi tuo ma sukari onego bed ni inonoga. Kech gibiro to ipenjo gini tidhiga kure mondo onon ga sukari, mondo non ni fuonde gi dinade, mondo non na adundo chal nade, wenge ni chal nade, gine nyarogno cha ok gidhi kumoro. Koro nego bed ni nitie kaka idhi e clinic mondo kata dichiel kata diriye higa mondo non ni dhi nade, mondo ng'eni thieth tiyo kata ok ti. Kendo non ni in gi owete adek kande mane wawacho ma pressure, mar cholesterol gi mar sukari, mondo non ni gite ithiedho gi maber. To kendo gik ma osiepe ga osewacho na kogocho diet gimichamo onge gima duong' e tuo ma sukari kaka chiemo michamo. Kiloke to thiedho sukari bedo mayot. To kichama chama gimihero to kata daktari timang'o okobi thiedho sukachi. Daktari ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi samoro nikech thuolo tame, inyalo yudi kanye kata namba ni mar simu kiye? Koro anta tiyo kamiluongo ni Kisumu Specialist Hospital Kisumu ka ene got Riat, Biriat, gine wi got Riat. Kata simo to en 0785 661 255. Weanuo kendo 0785 661
255. Mano jakonyna, to kisegocho ne to bro gocho na, obro nyisa ni gocho kata gocho ni bang'e. Daktari Amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Ageno ni kendo kwa yudo thuolo tibo duogo mondo mi wamed konyore mondo wabed gi ngima makare nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Aduoko ni erokamano makende daktari. Amba gwero kamano matek jaber. Erokamano ahinya nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bobedo kod chenro mar penj laktar. Mano ne Dr. Josephine en laktar mantiere kod lony mang'eny. Ka intiere kod chandruok moro amora intiere Kisumu, inyalo go namba ma ochiwo no kata inyalo chopo e osiptal kama owacho no. Iwinjo ni weche gi kik wiwil godo. Tuo mar sukari kelo chandruok. Tuo mar sukari inyalo geng', inyalo gam mondo mi kik ibed kod chandruogegi. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo kabukelo ni chenro mar penj laktar. Ne producer marwa Pape Chokoth.